Otelo to kaka tijo ne gubenu tiyo kamoro achiel kod sirikal. Ingeni gimoro achiel manyaka ingeni sirikal mosekawo telo no ema nyaka tigo. To ka sama uchung'ni usupport kaka wacho na support Azimio to wani ogikawo telo. To pod sirikal bedo telo watiyogo. To mani koro kochopo kama koro nitiere gik moko mag human rights kaka nyisi ni ndalo mane Martha konyo wa wechego ka ndalo mane Honorable Raila konyo jo union no gine telo. Nyiso ni negi paro wagi patgi ne riwore e omiyo ne gikonyowa. To gimoro achiel mang'eyo kendo kidhi osiptal kodhi thiedhi daktari nyisi ni kalure gi result mar lab mae gima onego beni yath monego beni muonyo. Thothne ji penjo ni to nang'o yath ne onego beni muonyo. Nimar daktari oseng'eyo ni mae yo makimuonyo tidhi chango. E kaka magi matimore kodwa. Wang'eyo kaka jotelo ni kwadwaro gik madwa ni jopiny oyud thieth maber. Mondo jowa obed gi winjruok maber mar triparty agreement mar jo workers, jotich, jomondiko jotich to gi sirikal. Jok ma nigi ma enshrine freedoms gi rights gi ema dhi konyo jotich. To king'iyo moro ni gionge history mar siro jotich. Kata mane manifesto onge kar labor and industrial relation. Manyiso ni kidhi bet policies madhi bedo created organic mo bedo promised. Koro manyiso ni awacho ni kadiponi koro ginok gikawo telo. Manyiso ni Azimio kata manifesto mar Azimio tho gi kanyo manyiso ni ogikawo telo. Ng'at machielo mayande okusir, mane okusingo nugi mora mora. Ema bende koro kawo telo. Ere yo mudhi neno godo nikech ng'ikruok mag dakteche pod nitiere. Kata kamano neno kama gin jok ma ok nyal konyo kaluwore koda manifesto maggi. Lakteche dwa dak nang'o e alwora mar sirikal mane ok giyiego kata e okang' mokwongo. Kineno kokad mane wagolo gi jo Amnesty wigerio mokadho. Ne nyiso ni sirikal mar Jubilee morumo ni ratiro mar jotich kata ratiro mar jo activist nokong'i. Mano miyo ka ng'ato nowuok ni dhi demonstrate mondo gik moko timre ni gogi gi bunde ni keto gi tear gas and all that. Lakini mano ok mondi timo. Ema nyiso ni ka jo ma ne oponi okwasir emodhi e telo pod gik mwadwa demand ka wapo ma demand gi yore ma chik okete constitution to gi yore moketnwa mag rights mag kwayo gigi. Ema ni koro ng'anyo nyabedo mang'eny ahinya kaka sani kaka wacho ni igni abich mokadho dakteche gi jo nurses gi clinical officers osebedo gi ng'anyo madhi mana 100. Tema ni koro nitiere body mobedo created mamiyo ji bedo ni wuoyo mondo jo winjire gik midwaro to ng'anyo bedo matin. Sama ng'anyo tin nyiso ni jopiny bodhi osiptal to yudo thieth. Nyiso ni jotich bodhi osiptende kamor. Sama wang'anyo kaka dakteche kata kaka jothieth ok wang'any gi mor, wang'anyo ni kwadhi osiptal to ok wanya thietho kata mshahara pok ochul. Kaka sani kiny dakteche bo ng'anyo Kisii. To gidhi ng'anyo Kisii nikech pok ochul gi mshahara dweche 2 madhi dweche 3. Koro mano mage mang'eng'e ni kakoro yudo ka Azimio best gi manifesto gi oyudo telo to nitiere avenues mantie discussion. Kata mana strike mo mar 100 days ok jate wani nikech nitiere avenues mamiyo ubedo piny to yudo CBA madhi konyo jotich. Makoro nyiso Davji ni uyiko kaka lakteche bang' milome ni uyikoru ne duoko mora mora bedo ni ng'amusiro kawo telo kata ok okawo biro ng'iyo kaka udhi nyime koda tiju. Mana nikech sa kinde chuok. Wach ni mogik yiero en chieng' tich 2 mano mar juma manyien. Ere wach mabende nitiere go ne lakteche koda oganda ma pacho kaeri. Ini telo okaw gi dhok. Telo go kaka nikech ji wacho ni wasekawo. Telo ikawo ka ji owuok piny modhi mogo kura. Koro anya kwayo ji ni ka chopo tich 2 wik manyien onego iwuog e od kamoro ma intie ming'e kiseni go kura. Mane kaka ibiro keto jatelo miyiero accountable ne gik midwaro mondo timni. Kata mana mag thieth, kata mana mag yo, kata mana mag udi. Erokamano. Nyakaramogi Davji Atela, jagoro maduong' mar riwruok mar lakteche mar KMPDU ka owacho ni lakteche ochungo koda wach margi mar ne gisiro riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kendo ponono ni kwethno kawo telo ibiro ketgi kama kare kaluwore ni thoth ng'ikruok margi gin gi geno ni biro kete kama kare. Kata kawo kamano kadiponi kwethno kokawo telo giikore ne tiyo kamoro achiel koda sirikal mabiro kawo telo tok yiero ma tarik 9 dwe ni. Erokamano kuom kawo thuolo mari mar bedo kodwa chenro ni. Erokamano.